Ni siasa mar Luo Nyanza to pod iyudo ka party mar ODM pod omako Luo Nyanza kabisa. To gima atemo wacho mbele kanyo nitie ndalo yiero kochopo tiyudo ka ji chako badho wach ni yiero wani wan gi jatendwa machung' mada chung' bedo ker mar jatend Kenya. Koro kwa ok wamiye joge modhi tiyo godo ka to wadhi hinye. Omiyo iyudo ka sani pod Luo Nyanza kura kigoyo to en six piece mar ODM cha. Kata kane josiasa bende campaign, iyudo kata ka Raila gi joge nodhi campaign Luo Nyanza, kadhi gidhi Homa Bay, mano wach achiel ma giwacho ni nyaka omiwa mana six piece. Ka gidhi Siaya giwacho ni ODM six piece. Kisumu kamano. Ne gitemo wacho six piece no kata malo koni, lakini nokwergi ni aa, wantiere Azimio. Azimio wan gi chama mang'eny. Chama gi te ochungo jogi kuonde mopogore opogore opogore. But kineno kiduogo Luo Nyanza to giwacho ni six piece no ema nyaka migi. Basi ineno ka jopiny ma Luo Nyanza bende wacho ni jomoko be samoro oluor ni ka gidhi gone kura ne ng'ama chielo tidhi yombi, onge ng'ama oyie loch. Odwa no protect vote ne cha mondo oter ng'ato ma dhi timo ang'ono ma ogone ng'at ma konge nogone kura to dhi yombo. Koro ng'ata ang'ata mochung' gi otiko mar ODM e Luo Nyanza niga gi upper hand. Ji te ose believe ni ODM no kende e party ma mantiere Luo Nyanza. But sani ineno ka koro parties ma matindo tindo be koro biro e iye. Ang'eyo osiepena mang'eny manochung' gi parties ma mopogore opogore, DAPK, jomoko nochung' gi UDM kaka iluongo ni ng'a, Wajonyo ochung' gi UDM e Siaya, dwaro kom mar gavana. Jomoko bende no manoyombi e nominations o no oamua nodhi odhi ochung' kendgi mogiyiero bura moro amora. Tiyudo ka jogi gidhi giterre ne jopiny mondo mi ogonegi kura, ogonegi ombulu. Tiyudo ka pod kata ng'ato ber manade, ji wacho ni ng'ane to ber ndi, lakini chama mochung' godo no ema ok bernwa, iwinjo. Koro mano trend monego bed ni jopiny onego bed ni koro chako loko pachgi ma ging'e ni kara onego bed ni wayiero ng'ato gi ujuzi mare gi uwezo mare mar timo ang'ono mar tiyo ne jopiny, mok ni wayiero cha wayiero chama. Aparo ni sani gi elections ma koro watimre godo ni ka 5 years ni orumo, taparo ni by the time wadok e yiero kendo 2027, boyudo ka koro ji osechako loko pachgi mana kaka Kemunto ne nyisi cha ni sani is the first time ma jopiny dhi nyiso historia margi ni kura kare inyalo ga go to ji dok e ot wene jo IEBC otim ang'ono? Otim tijgi. Tijgi mondo giland ne joma giland ng'ama oyombono, to ng'ama oyombono bende wakawe akawa kamano mondo wati kode. To kapo ni ok iyie gi lendo mar molandno, to bende pod nitiere doho, nitie court. Court nitiere mang'ado bura madhi ng'iyo kapo ni yomboni kura ni nogoye e yo makare kata ok nogoye e yo makare. Kogoye e yo makare, court nigi powers mar timo ang'ono, duoko ji kendo ang'ono nya duoko ji e yiero ji e moro. Yiero moro kendo. Ag twak ma kama ka bende achoro ir Maureen Kemunto ka entiere e boma ma Kisumu kono. Ne waneno